kapod wamedo mana yawi ka wakoni mana ni ichiewo yo machalo nade kichiewo sani mar Ramogi TV inyalo penjori ni joma nitie ka maloso kodi pile ka pile ni erango mana kanyo en mana wang' jowi achiel kende mantie piny Kenya maloso kodi e dhok ma iwinjo to mana kaka nosesingo ni aredo chiemo mokwongo ne obiro bedo wang'i koda iti ka wantie studio kae wami thuolo mar loso kendo mar goyo mbaka kodwa achiel kachiel mana ka wawuok e katuduoko maduong' ma Nairobi ka wabiro e dier odi kanyo ichiewo yo machalo nade ma thuolo ma in go mar goyo mbaka kodwa ka sani wachaka yanga chenro no mar mbaka oromo odiochieng' ma kawuono nyako Ramogi Jwang' ka en tarik 6 dwe mar abich higa mar 2022 en kanyo ma thuolo ma wayudo mar biro iri achiel kachiel ka watwak ewi wach ma jo Kisumu osebedo ka ywak. Kisumu en boma maduong' ma en achiel kuom bombe manitiere e pinywa mar Kenya kendo nyaka sani osebedo gi puoch e weche mopogore opogore ka idendo tich matimore e kaunti ma Kisumu. Bende nitie jogo mosebedo ka seyo gigo mosebedo ka timore. Penjo maduong' odiochieng' ma kawuono, okinyi ma kawuono en mano mar Gero koda muko kaunti kata bomano ma Kisumu. Gigo matimore kacha gin madhi gero Kisumu koso gidhi medo muko Kisumu. Nyako Ramogi Jwang' penjo waseket ni mbui kacha bende miwa pachi sane gisemana molo wadhi bedo kod jalony e wechego mag chike mondo okonwa gik matimore e kaunti ma Kisumu bende giluwo ratiro mar Uganda. Gigo manochako timore higa mar 2019 ka ne Lwang'ni Beach kama ne nitiere johala mopogore opogore, joma ne timo ohand rech, jogo mane timo ohala mag apiko, jogo mane ting'o ji kagolo Lwang'ni Beach ka tero e chuny boma ma Kisumu. Jogo nodar kanyo kendo gidhi nyaka Dunga Beach mantiere gweng' machielo mantiere e kaunti ma Kisumu. Jogi duto ne gichomo kure. Ohala mane orumo kinde ka duto sani bende gisechier. Gigi duto notimore thuolo machuo ka midhusi mar korona ne pok odonje e pacho ka. Kendo mano noyudo ji apoya nono ka tije ji norumo nikech ji te ok nyachopo beach no madunga. Kama ne giuse rech kendo ne gitimo enni mopogore opogore. Nitie jogo mane nigi magawa ma bende ne omuki. Nitie jogo mane timo tije mopogore opogore kanyo. Mago te notim mondo med bero kaluwore kod 10 county ma Kisumu. Gitimo magi duto mondo gitim gino miluongo ni facelift. Gida ting'o wang' Kisumu, gida bero bomano ma Kisumu mondo bed kama nyalo bedo kod jolimbe kata jogo maluongo ni tourist, jogi manya bedo ni biro mana limo county no kata boma ma Kisumu e yo makende mondo bende county oyud dongruok kotenore koda mago duto matimore. Nyaka sanya Nyako Ramogi Jwang' limbe matimore e thurka ka warango report manogol ayanga kod jatend migao mago menda e pacho kamano Kuria Tani odiochieng' manyoro. Limbe e thurka osemedore e thuolo mar higa achiel. Mano ka wuok e milion 1 mag jogo mane biro mana limo pinywa mar Kenya nyaka kwan maromo milion 1.5 jogo duto mane omol e piny mar Kenya are higa mar 2020 nyaka higa 2021. E thuolo ni duto Nyako Ramogi Jwang' en ang'o ma wapuonjore? Kata midhusi mar korona ne ntiere, ne wayudo thuolo mar timo ohala kendo mar yawo bedewa mondo warwak welo madonjo. Gima chalo kamano nitie jolony mawacho ni mano e gima kaunti ma Kisumu bende temo mana rango. Idho kendo dongo mag uchumi e weche mag limbe mathurka noidho kowuok e atamalo mane nono e kinde mane midhusi mar korona chopo e pacho ka nyaka atamalo 50.3 mano kochopo nyoro mane golo report ayanga kod jatend migao mar omenda Nyako Ramogi Jwang'. Magi kod mathoth wantiere ka mondo mi wanongi wadarango ni gin e ratiro mane mar timo weche machalo kama. En adier ni gima gitimo bende giseketo jopiny un bende wadhi chopo kanyo. Jafwambo mar Millicent Adhiambo wotache kaunti ma Kisumu kendo dhi kawo thuolo makende mana mar rango kendo mar nono pach jopiny mantiere alwora ma kaunti ma Kisumu. Ka in Kisumu chopane chuny boma kacha uwacho ni tich tire be otire yo makare kako wacho ok wadaseyo ng'ato to en mana thuolo mwamiyi mar chwalo pachi kotenore kod daro sikunde buora mwadhi luongo mana 2 kende ma wacho ni madongo e kaunti ma Kisumu. Mano moting'o county oting'o sikund chuo ma Kisumu, mano Kisumu Boys kachel kod Kisumu Girls. Magi duto ma wacho ni gikiewa ka gintiere chuny boma ma Kisumu kacha. Wang'e bende ni daro station kata bus stop mano mara county ma Kisumu, mano stage man Kisumu. Kigole chuny bomano ma Kisumu kochomo gwenge ma Nyamasare kata mano ma Molem osechako bende otimore machalo nade. Kisumu Boys koda Kisumu Girls kodar modhi nyaka gwenge ma Kibos
yore mag somo kod ka tudruok dhi bedo nade, yore dhi medore kose dhi tigi thuolo ma Kisumu Girls kod Kisumu Boys e yo machalo nade kin skunde mamoko ma bende nitie. Nyakora moke jwanga rwakni machiegni e twak okinyi ma kawuono, ma en mana mbaka mwada goyo kodi, wada chwalo twagno nyaka e mbui, penjo se penji kacha, miwa pachi, wada somo gi kae, yud thuolo mar gochonwa okinyi ma kawuono ka lainde waduto mag simu oyaw. Kaeto wadhi tudre koda jalonye weche mag chike mano Green Odera madhi bedo kochopo e studio marwa ma Kisumu okinyi ma kawuono mondo mi watwak. Sani ok an kenda, antie ka kod nyawadwa Joyce Oduor. Joyce Oduor in jadak ma Kisumu. Kata kadala ni Ugenya. To Kisumu kacha cha emigoya bal, Kisumu kacha emichiemo kama Masafi kacha cha emituge Simba. Kisumu kanyo emitugo kendo timo gik mapogore opogore. Akiaka wala bise o Kisumu. Kisumu kanyo ma pod idake. Kido Kisumu e pod intiere. Gero koso muko Kisumu. Cleophas ise wacho mathoth kendi wacho makare ahinya. Kisumu ema donge kendo Nyalenda 5 ways kanyo mana kaka iwacho. Kata kamano an nyaka sani anyalo wacho ni en Gero Kisumu. Nikech ka wang'iya hie kuma Kisumu ne nitie chon gi kuma Kisumu nitiere sani, nitiere lokruok maduong' kendo en lokruok maber. Ka wang'iyo kata chuny moba ma Kisumu e kinde mane governor ma Kisumu manongire Peter Anyang' Nyong'o ne daro ji e chuny boma ma Kisumu, no daro ji nyaka Lwang'ni Beach kacha mane yudore e dho nam Lolwe. Otero gi kendo jogo nowuok odhi timo ohala ma kamago Dunga. Kata kamano kopogore kod jogo manodar, ka wang'iyo jogo mane timo ohala e chuny boma ma Kisumu, jogo mane use geng'a paya, mano kata ka wang'iyo geng'a paya mano mar Oginga Odinga. Sani king'iyo kacha an anyalo wacho ni en Gero Kisumu. Kiwuotho e chuny boma ma Kisumu, Cleophas, onge buru kata achiel mabiro mako tiendi. Matiende ni wuothe pavement maler kendo inyalo neno ng'ato kata ka nitiere mabor. Ji mathoth osegoyo governor ma Kisumu. Ka sani rango gigi temo sibedo ka timore. Nyalo bedo ni Gero Kisumu timu ko uchumi ma jogo mantiere Kisumu, jogo ma yuto gi ni piny, ma ywak ahinya ni midhusi mar corona nitiere kae. Omuko en nigi gichom kure gin githindo madonjo sani e sikunde, mosedonjo e sikunde gin gi fimo nego bed ni gichulo. E thuolo nite iparo ni gigi te timore ka jopiny onge kod ng'eyo. Wang'eyo samoro ok onya bedo gi paro makare nikech ne watemo mar yudo town planner, city planner ma Kisumu, Abala Wanga. To wabo bedo kode kende thuolo machielo mane mbako romo. Cleophas, gima ng'eyo ni kata ka sirikal pok odaro ji kumoro, an ang'eyo ni imiyo ga ji notice monde. Ikuongo ing'iso gi ni ibiro miu kata thuolo maromo kamae mar mondo mi udar. Sirikal wi ok rach ni ochiwa gokinyi to obigi gino mamuko ji. To ngiso ji ni wuoguru kae nyaka kuonga migi imiyo ji notice mondi, kose miji notice kacha kaito imigi thuolo mar wuok kanyo, kaito tok mano bende pono ni nyalo siemnegi kuma ginyalo dhi mbele kod ohelni magi. Mane momiyo kata ka wang'iyo thuon wacha mar muko kose Gero Kisumu, jo Kisumu maneno asani unyalo chakoronwa ote maru e namba mar 23600. Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende nyalo tudri koda yuda @Joyce Oduor _ mano Twitter, Facebook page mara en Joyce Oduor. Ka Cleophas Oluocha bende iyude e yore duto te mage mag tudruok mag mbui, iyude @Cleophas Oluoch. Mana gige waseng'isi bayo penjo e mbui kacha kendo neno ka joma thoth osechako oro ote mar gi Cleophas. Kasomo mana moko kuom ote ma bende anyalo neno ka ore Facebook kacha. Aneno ka jomoko wacho Melix Arnold Wanda wacho ni eno support Professor 100%. Ote ma chielo ma bende aneno Omosh Johannes bende wacho ni mano ber ahinya. Ka nitiere ote mar Steve Othoth bende wacho ni poko tieko golo taka to ochako otuch gi moro kendo. Ochako gi gero school mondi maruma koka odaro gi. Aparo ni mane chenro ma nyaka bitimre mondi Cleophas kose nango. Donge nyaka bichak ko poko odar school nikech jopuonjre masomo kacha. Ok nyal gol gi kacha kapok oger school mondi. Ang'eyo ni kate boma ma Kisumu kacha ikruogi biro ket piny e yo makare kendi biro neni oger school mondi e gwenge midwa tergi. Iliekore ni ibiro tergi e gwenge go mag Kibos. To nyaka bi kuong gera school kacha ba neni jopuonjre masomo e skunde go
oyudo kaka nyalo dhi kono e yo makare maonge ng'ikruok moro amora maok ochoch chenro moro amora mar somo. Eka ne kaka inyalo dargi ka gidhi e skul e yo makare. Koseket piny ikruoge mathoth kendo madwarore e yo makare. Ikruok duto ma nyalo bedo ni iketo, mano nyalo ting'o nikech skunde ka githoth to gin skunde mantiere e kaunti mag Kisumu. Joma thoth osewacho ni kama okete sikunde gi duto pok giyudo thuolo mar twak kata mar yudo lwasi makare mar somo. In kaka adwoko mana penjo ni iri bende imiwa mana chal mar wach kane intiere kata Kisumu Girls kendo thuolo masani kane rango gigi te manosebedo katimore un kacha gi bus stop moluoro kacha te to kacha untiere gi Lake Primary kanyo be nitie nyithindo matin monego bed ni tiyo gi chuny boma Kisumu kata ka giwuok skul to ng'e maber ni masira mag apaya bende nitie kacha nikech iluongo ni en kama odich e kinde duto e kinde manine skul mano koro nitie jogo manya wacho ni jo Kisumu Girls poko complain samoro kaka in kata pok ging'ure wi gimoro amora mantie in kaka janol manosomo e skul mar nyiri ma Kisumu. Kuom wacho adiera Cleophas kama skunde go nitiere an kawuoyo kaka anyalo wacho ni nan jalno manosomo e skul nyiri mar Kisumu Girls. Kuom wacho adiera kuma skundno nitiere en kama entiere e chuny boma. Entiere kacha nitiere magawa moko ma ponono goyo wende moko gotieno akata sasa ya mar odiochieng' to kendo thum magiketo kanyo en thum ma iketo mane duol mamalo ahinya. Ka entiere skul kacha to iwinjo thum gimoro amora ma thum wero. Wanyalo wacho ni word by word kata gimoro amora inyalo kata mako thum gi wi be nyamburko tema nitiere e kare yengo nyamburko kacha kata bus stop ma Kisumu. Bende seche moko goyo koko nitiere makanga ma bende nitiere nyamburko go seche moko gigoyo koko ka gilaro jowuoth tiwinjo kama gikoko ma jopuonjre ma nitiere skul kacha winjo gik moko duto matimore kanyo seche moko nitiere class ko atiyo kata kod ranyisi seche ma puonjo odiochieng' seche moko puonjo kanyo to ponono nitiere nyaka kanisni ma seche moko keto nyaka crusade. Ang winja yalo ma kata korikia ni iwinj japuonj kose iwinj yalo matimore oko mar skul. Kopogore kata gimano kata kwatiyo kod ranyisi gotieno nitiere magawa moko ma kata kuonde miel ma ponono goyo ngolo ma iketo duol te malo. Kata ka nitiere kumoro kanyo kanya luongo nyinge but nitiere mana e stage kanya ng'eyo ni imbi wuok Kisumu ing'eyo kanyo makare. Nitiere seche moko ka gintiere kata ka giruoko jongolo kata jower moko biro kanyo to gimoro amora matimore kacha intiere skul tibiro winjo gimoro amora ma ponono in japuonjro nego bed ni somo to ok inyal somo e yo makare kalure ni koko mawuok oko nyalo kelo ni ng'ikruok mathoth ahinya e yore gi mag somo. Omiyo an kata chenro no mar daro skunde go ka kitero kuonde mamoko gwengo mamoko ma ponono nitiere kwe kata onge koko mang'eny nikech inyalo tergi e mier kama onge koko mang'eny ma koko ma ponono inyalo winjo nyalo bedo mar pong kata mar apiko kende ma kalendara nyalo kelo luasi maber mar somo kalure ni kinde ma ng'ato somo onego bed gi luasi maber mar somo ma onge koko moro amora onge ng'ikruok moro amora mar mondo mi kata kosomo to owinja e yo makare kenda an kodar gigo kanyo koter kuonde mamoko an aneno ni nyalo kelo ber mathoth ne jopuonjre kata bedo ni sani to jodak ma Kisumu ywak ni skunde go sebedo kanyo kuom thuolo mang'eny ang'o momidwa golgi nitiere skul no ma yawuoyi ma Kisumu Boys ma bende nitiere kanyo jomoko nyalo bedo ni ywak to gimonego bed ni gibedo piny gi paro mondi ging'i igni mabiro mbele kogol gigi kae ber mane ma biro kelonwa koyar boma ma Kisumu kendo oket gik mathoth manyalo timore e chuny boma kacha nyalo yawo thuolo mang'eny mag tije nikech kalure ni sani rowere bende ywak ni onge tije mag andika onge kuma ng'ato nyalo yawe kata ohala ne moro magi kuonde ma koyar to ket kacha mar mondo mi obed kar timo ohala to biro yawo thuolo mang'eny mag tije ji kik ng'i mana sani ji ong'i mbele nikech sani to wadak sani to wakia gik mabiro timore mbele. Mana kamano Joyce wendo bende ka osechopo e yo makare gigi teka nitiere en mana mar yudo chal mar wach mana kaka iwacho kwarang mana kinde masani wagoyo picha mambele kendo ka wachopo mbele to watemo mana neno ni nyithinde wabiro dak e yo machalo nade gibiro yudo tije machalo nade kata e kaunti ma Kisumu ka ok giwuok kendo gibiro nyaka e chuny boma ma Nairobi nyakora Ramogi ajwang Joyce Cleophas binge gimoro ma kendo koraparo ni ka boma skuno ne nitiere chuny boma kacha nikech iparo
ka nitiere jopuonjre moko nikech jopuonjre ka chopo e skul jopuonjre ya kuonde mopogore opogore nyithindo nitiere kod anyuola mopogore kuma giaye moko wuok e anyuola momoko moko wuok e anyuola mochando te kinde ma gichopo e skul kacha ne wabedo kod kata buche moko ma pono ni yudo ni nyathi opondo odhi e skul mana kaka wacho ni seche moko nitiere e skul kacha to iwinjo ngolo mamit ahinya ka ni gore magawa moro to pono no intiere kod paro moro ni iwuok kanyi bende idhi miele matin weche jomoko ne pondo mar mondo mi gidhi e magawa gi miel kaluwore ni intiere klas to kit thum miwinjo kacha ine klas tiyiengo mana wi mane momiyo kotergi e gweng' kuma onge koko mang'eny mago mag nyamburko kata mag thum mawuok e magawa to somo nyalo bedo maber. Mano teri kama skul kama senundi winjo mana winy ema ywak kama untiere kanyo lwasi ma ukwe ema jogi to nego bede wan gi ote mana ok ne wasingo wadhi somo kendo nyaka sani wada mana rango ni moko kuom mago ma uorno e mbui kacha pinyu ma piny nyako Ramogi Jwang en ni nyaka sani chal mar wach en mane ka itemo mana rango e county ma Kisumu to ma kawuono wakelo ne jo Kisumu ka in ja Kisumu tino Ramogi TV sani ka mana simbi denwa mana kanyo to yor namba mari mar simu Joyce mana ka ngitemo mana leronwa ne ginyalo yudo namba mane mar simu e namba mar simu ma bende nyalo yudo anya kwa Ramogi Jwang inyalo gochonwa titudori kodwa achiel kachiel kichwalo duondi kotudore kod thon wach ma bende watwake mar muko koso Gero Kisumu namba wa mar simu en 011 095 anyalo nuo namba no kendo 011 095 ka kumano nitiere namba machielo ma en 011 50091 mago nemniwa masani oseyaw thuolo kendo inyalo tudri kodwa achiel kachiel ka bende in bende chwalonwa paro mari ka bende isiro wachno mar tero kuonde machielo kata golo skund yawuoyi ma nyiri ma Kisumu kachiel kod mano ma yawuoyi ma Kisumu Boys gologi e chuny boma ma Kisumu kiterogi e gwenge mamoko kama nyalo bedo kod lwasi maber mar somo maonge koko moro amora mowuok e magawa magoyo ngolo kata kowuok e koko mikelo kod nyamburko manitiere kar yiengo nyamburko ote bende neno ka thoth kacha e Facebook Leofas kinyalo somo moko kuom ote mantiere e Facebook kacha wantiere kanyo gi Engineer Lazaro Kanyambok entiere Facebook kanyo kendo wacho kanyo ni Mr. Loch kod Joy wacho development biro kod responsibility ka jo wadwaro neno dongruok to nyaka giikre ne disruption ma biro kod town planning gi gero infrastructure kaka yore mag very high locals otene no bora ahinya kata kamano an bende mana kaka sewacho ni koko maponono jopuonjre go winjo ka gintiere e skul kacha nyalo monogi e somo makare ka bende wacho ni kanyo kogol skunde go kanyo tinyalo ket kanyo mar mondo mi oger kar timo hala manyalo kelo dongruok maduong' ahinya e pachoka to gima jo Kisumu nego bed ni paro kendo Cleophas ise penja ni an nasomo Kisumu Girls ang'eyo ni nisomo Kisumu Day inyalo mana nyiso midhiero mano kale kaluwore ni kinde mani somo Kisumu Day taka maka chok ne chalo got mana dier makende to gima nyaka timre nyaka sani penjo no bosi chopo kai ka penjo magi penjo gima duong' en ni taka maka chok poko darete ma orumo kata kowuok kanyo ka chok kitere kama nego tere ntie ng'uro mano wuok ni kotere gwenge ma Mamboleo kata Kibos ndeke madonjo ka wuok Nairobi ka donjo Kalwar ka donjo e paw ndege ma Kisumu biro yudo masira e kindego duto nikech ndeke iwacho ni koro winy bende ni kata ma huya gibo tuomo winyo bo tuomo winyo ndege bo tuomo ndege ka gintiere kanyo koro wach ma kamano wacho ni somo Kisumu Day nitie kinde moro mane taka ma kachok ka koro joko dhi koro chako yawe ka gichako yawe tik marach tate wuok kachok kanyo kochomo mana skul to kata wantiere gi skunde mopogore opogore mana kacha wan gi Lutheran kanyo wan gi Kisumu Day wan gi Kisumu Union bathe kanyo wan gi Kisumu Day Primary kacha jogi te nyaka jok modak kanyo wan gi jo Polyview jok modak kuonde go te to wach maduong' en ni gigi te otimore ka wantiere Kisumu to wajo Kisumu gin jogo ma ong'eyo chandruok magi bedo ka gikale gik ma kamano paro mar golo taka kacha ne wawinje mana ka koro watieko skul to mara nowacho ni dak ne gole ka wantie aparo ni onya bedo gimoro maber kar na nyithindo mantie skul ka gineno ka dongruok ma kamagi biro ni koro yamo molil cha
ok udhi kacha ni mane mutiyogo kinde ka kinde. Samoro nyayudo ka ne wabiro kata Kisumu Girls symposium kata contest penj ma ji timogi ji ochopo kata to mane gima timo iwinjo ng'ado ni skundu ni kanye skundu ni town etietaka maka chok cha bende nyakwara mga juang mago te e gik ma ichan time kaunti ma Kisumu mondo kel ber mar alwora mana ote mane somo cha Joyce kendo nitiere wach mapek ma jo Kisumu wacho ni kacha nitiere thuolo mag ohala mopogore opogore nitiere udi manitie Kisumu mane omuki kendo noger kichopo Kisumu yudo ka nitiere udi moko ariyo masani nitie kacha mago oting'o sikunde oting'o dukni oting'o nyaka kuonde ute fam mopogore opogore kata Ramogi TV bende wan kanyo kineno ka magi abila gi obedo kacha odhi yawo thuolo machal nade ne nyikwa Ramogi Juang kamoro amora ma gintiere en twak moro to nitie jogo ma bende pingo chenro machalo kama gitamore gi profesa Anyang' Nyong'o e wach ma kamano kaachiel koda jotelo mantiere kaunti ma Kisumu abala wanga gini jotelo mantiere kacha matemo dhiro lokruoge machalo kamagi mondo bede e kaunti ma Kisumu en saa 4 mar okinyi kwa Ramogi Juang okalo mana dakika 1 yweyo machok mokaw sani en mana mar modho pi kendo wamba yud thuolo mana mar yudo maling'ling matimore kaeto wayud ni jogo ma uso e Ramogi TV gi uso e yo machalo nade kwa Ramogi Juang waduogo bang' yweyo madundo masani. Chenro mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi kendo imenyo gi migepe mochung' ne omenda. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Chinda TV Kishabiki. Shabiki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Onge kata ngata kae masani ohera to anabiro hero ugi chunya te nyaka chieng'. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Chinda TV Kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. En chenro machakore gi kodira. Chenro makelo ni thumbe luo mamit mogundho. Itivio chopo. Kamono dala wabe. Wan gi budho mara tipo kachiel kod twak gi jothumbe mihero. Kitayogi gi Aboy Handsome Mandawe. Ninja the Entertainer. Wacho ni ma show mar usiku sana. Kod DJ Kolo, Call Instrumental. Wan gi Winnie Adhiambo. Dero. Onyisa ni mos na Boy Handsome ka. Teacher Beach ka Teacher Beach saa 4 e wang' jowi mari miero mar Ramogi. Kete manaka. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare yud thumbe miero mapacho ka Kama mzuka umepanda twende paka chini kod pinje maoko. Baby from my command like zombie. E chenro mag Tiedero Ngoma Uwake Kimwaga pesa ndaleveza. Tum Dagmor Ramogi Night Etera diane dala. Magite mana e Ramogi TV. Aido gari tera.
injili mar mo. En injili man gi ko. En injili maler maber. Bed gi yie maonge luoro. Bed gadiera maonge to. Mano en chir. Kendo ma ok we ng'ato nono. Injili makelo lokruok makare. Tudri kod Roda Nyarko Kitmo, Jilo Jamwaka, kod Ken the DJ. Yae, injili nyale. Jumapil ka jumapil, chakre sa 12 mar okinyi. E chenro mar injili kalo, e Ramogi TV. Gik masiko timore ngimane, miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya Thapki. Nung'o nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode, miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Thapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 e Ramogi TV. E kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10, nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Nyakwar Ramogi Ajwang'. Bedu luomitni. Wanya wacho ni thot tadonga rom gi nera. En nyathi mando riwo ji te. Kata mihia. Be ihere kendo inyalo wache maler kendo e yo makare kaka dwarore. Adwa mondo ang'e ni to filosofia mar joluo. Idwaro gimoro amora in gi wuoro gi gombo. To bende ing'eyo nond dhout luo kod sigand thuond luo. Joluo wacho ni gibed mayot e ote. Yes. Tudri kod James Rabalakwase e Ramogi TV. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 1:45 mamidhiambo. E chenro mar Ahero Dhoa. Nyakwar Ramogi Ajwang', machiegni kendo e tielo mogik. Tielo ma wantiere en tielo ma mbako romo. Ka koro sani koro tanga osemana loko to wadhi go tach county ma Kisumu. E county ma Kisumu wadhi tudore koda jalonye weche chike kaka nakoni en mana nono ni gigi matimore e county ma Kisumu gitimore e yo machalo nade. Be giluwo chik jotelo matimo weche machalo koda magi. Mago te ne wasekoni ni wakete mbui kacha mana mondo mi konwa pachi kotenore kod twak man go kawuono. Muk mitimo Kisumu, muko udi mopogore opogore, dukni kachel kod riembo johala matimo wala kuonde moko nego beni gitimo wala. Wacho ni genga paya ma Oginga Odinga nitie jogo manogo liga mar 2019 mano kane midhusi mar corona pok omuoche pachoka. Kae to bang' mano waseno ka imuko gik mopogore opogore kanyo mondo ket thuolo mar timo wala kod lwasi makare. Kamane kaka iwache, jomoko bende maseyo sirkal kata 10 county ma Kisumu. Wacho ni magi siasa lilo. Ka koro gidonjo kanyo to giwacho ni gigi matimore nonego bed ni gitimore e thuolo machon kendo en ang'o miyo timre sani. To dhi keto Profesa Nyang' Nyong'o e yo machalo nade ka warango siasa mag Kisumu County. Magi duto ng'ama ntiere go ken jalonye weche mag siasa, to en mana jalonye weche mag chike. Mano Green Odera. Green Odera tudre kod ok en Kisumu. Imbene wayawo ni thuolo mar oronwa ote magi machuok mago ioro kanyo ka namba kanyo en 23600 ikono wan yudo ya machal nade to pachien mane. Nyong'o Gero koso muko Kisumu. Machiegni e twako kinyi maka wuono gigo duto matimore watudore koda jalony e weche mag chike kaunti ma Kisumu Green Odera. Green oyawore ka in Kisumu, ng'eni Kisumu chiwo gik mathoth, gigo mane timo te ma ichopo kinyi masani. Ichiwo nade Kisumu to mana e twak maka wuono ka oyudo achiel kachiel. Green.
Cleophas erokamano kuom rwaka e twak ma kawuono. Mokwongo adwaro goyo mos ne jowinjowa nikech noripo bed nadonjo kae chon matin, noripo bed nadonjo kae saa 3, lakini ne nitiere weche moko manaloso mane ochuna ni nyaka mondo alew matin, koro akwayo mos ne jowinjowa. Mar ariyo, kuom mbaka mwadwa wacho kawuono ni, mae en mbaka maber nikech osekelo twak mopogore opogore kuom jodak ma Kisumu, kendo kiwinjo mbaka kaka gore, nitie jok ma support kendo nitie jok ma pingo wachno. An mbaka madwaro ni ago kodu kawuono en ng'iyo process mar timo reorganization mar Kisumu kod kabe noluwo chik, to ka ok oluwo chik ang'o minyalo tim mondo ket process ni obede process makare mondo jopiny oyie kode. Erokamano. Mana kamano Green Odera, ka intiere Kisumu, miwa mana pachi koro kotenore kod muko kachiel kod Gero county ma Kisumu. Gigi duto motimore thuond wacho kinyi ma kawuono ka warango daro sikunde ariyo kachiel kod mamoko bende mantiere county ma Kisumu, chuny boma ma Kisumu Boys kachiel kod Kisumu Girls. Wach ma kamano korka kori, ineno ni chenro ma kamano en kare. Mano koro ni miya pachi kaka jadak ma Kisumu, kae to bang'e wabiye iri kaka jalonye weche mag chike. Green. Cleophas, kaka jadak ma Kisumu, adwaro ni awach ni kuma bete reorganization ma Kisumu ama muko ma opang mondo timre Kisumu en gima ber. Gima mbaka ni kwa chako goyo to wachako ng'ien Kisumu as a city kata as a county en planning manotimre ndalo manotim chon. To ndalo manotim planning mar Kisumu ji matin ema nodak Kisumu. Omiyo planning mar Kisumu ma watiyo go sani, kako los sewer line, kako pog estate, kako ket ndeche mopogre opogre, magine gin planning manotimre 1940s. To sani waneno ka Kisumu kaka town kod kaka city osemedre ma jodak okalo, jok mago kura Kisumu kende okalo okalo 600,000. Mano nyiso ne kaka ahab aluora mar ohala e gwenge mag East Africa kod East Africa mzima, population mar Kisumu osemedre mokalo mpango mane jok manotimo planning mar Kisumu mokwongo ngo. Koro kuma bete kaka jadak ma Kisumu, an a support reorganization mar Kisumu, nikech reorganization mar Kisumu ni ema bro yawo Kisumu mondo Kisumu owe bedo town matin matimo ohala bede matek. Koro kuma chung'e adwaro ni jowinjo wong'e ni a support reorganization ma Kisumu. To kasewacho kamano, oripo bed nwang'iyo 1, 2, 3 kakitimo reorganization ma Kisumu ni. Ntiere gik moko ratiro ma chiko keto piny. Nseche midwa timo gimoro amora ma dhi mulo jopiny e yo achiel kata riyo, jopiny gi nyaka bed ni gibedo involved, nyaka luong gi makwany pachgi kaka gimoro ilano inyalo tim. To kiwinjo mbaka magore kata kuom jok mawacho ni gipingo wach muko ma sani sirikand gavana Nyong'o pango ni, ok gipinge ni ok gidwar dongruok mar Kisumu, to gipinge nikech sirikal mar county osebedo sirikal mar agoko. En gimoro mitimo gi yore ma ok oket jopiny, en jok matin bet kumoro decide ni gidwaro timo gimoro to giringo gitime ma ok gikawo paro mar jopiny. Sama gimoro ilano timre kamano, kelo lweny gi tungni kowuok kuom jok moripo benefit. Koro adwaro ni jowinjo wong'e ni jok mapingo reorganization mar Kisumu ok ping reorganization mar Kisumu nikech ok gidwar dongruok mar Kisumu. Gipingo reorganization mar Kisumu nikech process mar reorganization ni obedo process mitimo akuo mano miyo jok moko kelo mbekni mopogre opogre ma dhano paro mae en mana yo mar kawo lo mondo mi jok moko manyalo, en yo mar miyo investors nafas mar yudo lope mabeyo be dier town. To ken kamano, pingo ilano wuok nikech ji ok obedo involved e process no. Mana kamano Green, nitie gimiwacho ni oganda onego bed ni bedo achiel kuom jogo machwalo twak machalo kamano kapok reorganization kata daro jogo matimo ohala mantiere chumbo ma
Kisumu kachiel kod sikunde gi duto nego bed ni oganda imiyo thuolo mar bedo e twak machalo koda mano. Gima moko bende ma bende inyalo mana lero ne joneno wa. Chike gi gin mage monego bed ni luwo ka gigi te pok otim. Ma isewacho sani nyalo bedo keto kata kao pach oganda, public participation, keto gi kaka jokanyo ma county kata bomano ma Kisumu. Chike gi kinyalo mana leronwa, onego bed ni giluwo chenro machalo nade kapok gichopo e giko mag wach ma kama koro gichako daro ji e county ma Kisumu. Cleophas wach dero ni oting'e gimoro miluongo ni Kisumu Local Physical and Land Use Development Plan, ma en proposal manolos gi county government mondo reorganize town planning kaka town planning osebet. To shida ma wan go ama shida ma jopiny oseneno go plan ma luongo nyingeno en ni plan ni nokotime e yo machik dwaro. Yo machik dwaro niya, public participation mani dwaro ni mondo bedie. To public participation gimosebedo shida maduong' e gwenge ma Kisumu kod kaka telo mar county timo gik ma gipango timo en ni public participation ni en gik mitimo atima mar mondo wach ni ne wawuoyo gi dhano. King'iyo Kisumu as a county ntiere stakeholders mopogore opogore. Seche ma wawacho kaka skunde, ntiere stakeholders mag education, ntiere stakeholders mag markets, ntiere stakeholders mag urban development plans, ntiere stakeholders mopogore opogore. Gima ne ber kitimo mokwongo kapok ogo kata mbaka mar muko skunde kaka idwa muke yo mapiyo piyo ni en iluongo jogi te. Mano gima sheria wacho kendo mano owuok e constitution. Ne gimora mora mitimo madhi affect ngima dhano e yo machiel e yo mopogore opogore, jok ma gibedo affected gi nyaka migi nafas mondo gibed gigo twak mondo sirikal oyud yo minyalo time gino ma oko affect ngima dhano e yo marach. Koro ineno ka stakeholders mang'eny ywak sani they were not involved. To public participation manotim ne en mana luong jok ma ji wacho ni oyie gi sirikal. To public participation ok en public participation miluongo mana jok ma idwaro ni support agenda mari. Public participation en gimiluongo iketo notices oko, iluongo ji kinyiso ji ni chieng' ma kama wan gi meeting madhi timre kuma kama to mbaka mwadhi goyo en makama. No wan dwarowa en ni wapog watim achiel ariyo adek mondo walos plan ni dhi konyowa e yo makama. Tidhi tikao pach dhano mopogore opogore tiketo paro gi kumoro achiel e kibet gi yo mar implement a program ma ok affect ji e yo marach. To kwadok e plan ma awacho ni no Cleophas, kuom adier Kisumu ose underuse ama okosetiyo maber gi resources ma wan go kaka the lake front. To ntiere dwaro mar mondo olos lake front ni mondo bed a business hub ma nyalo konyo jok modak e gwenge mag dho wedhe gi mondo timo ohala. Kidhi pinje mopogore opogore kaka Dar es Salaam ma be nigo nam Lake Victoria, kendo idhi Uganda kineno investment ma sirikal kod private developers oseketo e dho wedhe, en gimoro ma ng'ata ma oseneno kuondego nyalo gombo ni mano gima otimre Kisumu ka. To kuma bete ang'eyo ni mano e dwaro mar gavana nyong'o ni mondo olos dho wedhewa gi mondo bed kuonde ma dhano nyalo time ohala, obed kuonde ma dhano nyalo yude spaces ma giringe gokinyi. Kidak Kisumu ka kata kidak Mlimani ka, waneno jok maringo okinyi ka dwaro exercise. So these spaces nyaka los gi e yo ma itiyo kodgi e yo makare mondo okel pesa e lwet dhano, olok face mar Kisumu mondo oluong international investors to miji nafas mar timo ohala e yo makare. Shida mabedo en ni seche ma iamua ni dwa timo gini gagoko to okiluongo jok modak Dunga, okiluongo jok modak Nyalenda nikech magi dho wedhe mantiere Kisumu, okiluongo jok ma dhi bedo affected directly
gi plan midwa timono to nyaka iyudie sense mar opposition moro. Koro gima nyaka wa insist kendo gima nyaka wakwa sirikal mar county mar Governor Nyong'o kod jok oket e management mar the city board no mpango plan no kendo kisome to plan no ber kabisa. Kendo en gima kanyalo bedo actualized to nyalo tero ngima kod timo ohala Kisumu mondo bed e yo maber saidi. To shida en ni engagement mar the people stakeholders okotimre maber. Kami examples mar proposal ma plan wacho ni number 1 gidwa golo sikunde mantiere e dier town mondo gimi gilope kuonde mantiere lo mang'eny. Mbaka manyakwa go kendo yie manyakwa bedgo ni skunde manie dier town gi osebedo limited in terms of development nikech space mantiere. Ok nyal ger gi to national standards nikech gionge lowo moromo minyalo los go school maber ma nie nyadhi ila mar Kisumu Girls. Nikech Kisumu Girls en school maduong', Kisumu Boys en school maduong', Lake Primary mago skunde madongo dongo. To lowo mantiere kanyo ok oromo mondo ger gi status magisechope in terms of performance, in terms of leaders magi se produce. Koro mbaka mane oripo bed ni jigoyo kalure go wach movement of school en luongo stakeholders. Tingiso stakeholders niya ok wadwa golo school because school is not important. To wadwaro miyo school a perfect learning environment ma nyithindo nyalo some gi kwe, nyithindo nyalo bete gi kwe. Sani Kisumu Boys kisomo plan mar Kisumu Boys ne en a day school. Sani Kisumu Boys has been taken boloke mondo obed boarding school. Mano ngiso ni resources magingo are not enough mondo gi take care of population mar Kisumu Boys. So mbaka ni kwa goyo to nyaka okwang'iya nitie jok moko ma pingo plan ni nikech ne gisomo Kisumu Boys to ginyalo gombo ni school odong' kaka ne gintiere. But wabende nyaka wang'i dwarowa kod dwaro nyithindwa masani some e skundego. Onge pogruok mar bedo gi school nikech heritage ma school kelo to nyithindo masomo e school no hinyre. Nitiere jogo mana kanyalo mar Nyong'o nyaka tim. Mana kanyalo ng'adi green. Nitiere wach moro ma oganda modak Kisumu wacho. Sikunde madongo mantie Kisumu go ji oseting'o gi nyadhi ahinya. Kiwacho ni are kinde mag wa koloni. Kirango skul ma Kisumu Boys, kirango kata kane Kenya pok oyudo uhuru higa mar 1948, mano ido ka skul no osebedo kanyo. Kirango skul ma Kisumu Girls bende thuolo ma kamano ne gintiere kanyo. Thuolo machuok kane Kisumu Boys osechopo kanyo. Skul no ma Kisumu Day makanyo mabende wakia ka podi dhe dar nikech taka koso taka midhi gol tiwe. Higa mar 1961 no osebedo kanyo. Sikunde gi tentie jogo mawacho ni gin gi historia mapek e kaunti ma Kisumu kaka ne odak. Nitie jogo ma pod odak kanyo ka wacho ni ok de wadar nikech mae gi mae. Wacho ni wating'e kacha. En gino ma jomoko nyalo dwaro biro mana Kisumu mondo negi. Mana kamano Green. Yes. Gimi wacho no Cleophas en adier. No schools gi kuonde ma gisebedo kod contributions ma gisetimo e Kisumu County, e gerruok mar Kisumu County en gima thoth. To gima nyaka wabed ga appreciation nseche ma wang'iyo Kisumu Boys ama Kisumu Girls kata Kisumu Day to wang'iyo contribution maggi nyaka wapenjre penjo mokwongo ang'o mosemono Kisumu Girls gi Kisumu Boys chope potential moripo bedie nationally nikech kwang'iyo potential mar Kisumu Boys gi Kisumu Girls magi skunde moripo bed e okang' mamalo kwang'iyo performance kata kod jok magisegolo oko kanyo. To gimomiyo mano bedo limited en ni space mantiere kod the number of students ma ikawo sani oheo facilities mabedo provided kanyo. So that nyaka wabed gi paro ni ere kaka wanyalo create an environment, an enabling environment mabro miyo Kisumu Boys gi Kisumu Girls achieve level magintiere. To mane momi ang'isi shida
ok en ni iloko school. Shida en ni mbaka nyaka go jok ma are going to be most affected gi decision mar golo school Kisumu Boys. Nyaka luong alumni mar Kisumu Boys mago kod gi mbaka magi stakeholders mag Kisumu Boys. Nyaka luong board of management, nyaka luong parents, nyaka nikech decision midhiro kuom dhano ga goko poko bedo ga poko yiega yudo ga opposition kendi pingo nikech jok ma pinge wacho mana iparo ni nyalo chuno wa mondo watim kama koro watim pingo. Adwaro na ng'is county government gi jok mochung implementation mar plan mar Kisumu mobedo proposed ni kok wadok piny mwadhi wuoyo gi jopiny gi stakeholders mabeyo to kata kwa implement to wadhi yudo opposition mathoth. Wadhi yudo opposition an kuma bete ni sani ang'eyo nitiere okinde moseyudo instruction sasa ya masrik ma governor bro chuo koke e seria mano bedo past a county assembly mar reorganization plan no nitiere jok moseikre sani maloso mana timo mana research mar tero county government e court. Koro ere kaka wanyalo timo plan gi reorganization mar Kisumu Boys ka town generally ka ok waketo plan ni e lweny mar court nikech court to ji bro gore ma bor ma bro tamo wakata achieve en ni nyaka wadog wago mbaka gi jopiny, nyaka wadog waluong stakeholders ma are most affected mwawinjne to ng'ani en opingo golo skundni kama nang'o to ka en gi concern achiel ariyo adek ere kaka wanyalo rito heritage mar Kisumu Boys ma kata kuwa gole to people will know ni kae ema school nentie to because of 1 2 3 no gole motere kuma kama. Koro en mbaka manyaka wago holistically to wabende nyaka kik wabed tied to history nitiere to sani nyaka wang'i concerns of the people modak Kisumu. Kisumu Boys osegolo jomadongo mano kwa ping kendo gisetimo a contribution mar Kisumu County gi osetimo mathoth, skunde gite osetimo mathoth to sani nyaka wang'i population ma wantiere go. Do we go wawe school omedo bedo gi resources modire so that performance dok piny kose wamany gi space mwanyalo gere a school of international standard bwamigi amenities tema a national school oripo bedgo mondo wane ka performance magwa dhi malo. Mano gima waseneno kata results mane obedo announce ka performance mag Luo Nyanza dok piny. Mae mbaka kama nyaka wadog mwago gogandawa mondo wayud duoko makare kapok watimo reorganization mar plan no. Mbaka makamano Green pod wantiere kama na mondo miwago mbaka motenore kod dongruok madhi nyime county ma Kisumu ka bende warango ni gin gi ratiro mane mana mar timo gigi machalo kama weche machalo mag muko kachiel kod mag Gero county ma Kisumu yenya to bomano ma Kisumu. Wach machielo mabende anga chwaliri siasa ok be rengo kendo ok bi wuok e gigi te Green to nyaka sani kinyalo mana rango jogo maseyo 10 county masani ginyalo bedo gi jogo mantiere gi paro mana mar rocho weche go duto madhi timore kata ber mar dongruok e county ma Kisumu ka girango yiero madhi timore dwe mar 8. Jogi te ka irango gi paro ni sani nitiere thuolo mar ng'ato mar chung kendo dhi e doho mar tamo sirkal kata 10 county ma Kisumu e wechege mag daro school mag chuo kachiel kod mano manyiri ma Kisumu. Cleophas erokamano, penjo miwacho no en penjo maler kabisa kendo en gima nyaka wawuoye. Number 1 ka aduoki sani pod nitiere nafas mar ng'ata ma winjo ka reorganization plan ma opang Kisumu ni okomore e yo achiel ariyo adek ng'ata nigi ratiro mar ringe court mondo tem chungo implementation of that plan. Te gin seche mwawuoyo kaka okinde ama jok manyalo chiwo pachwa e gima sheria dwaro wamedo semo kendo wamedo siemo county government jo Kisumu jo board ni mondo avoid a situation moro ma dhano bro ringo madhi e court mondo chungu kapok utimo gimudwaro. Dog uru e drawing board ugo mbaka gi dhano uwinj ni dhano dwaro kapok igolo Kisumu Boys ang'o ma nyaka tim kapok Kisumu golo Kisumu Girls kendo kidok
kidok e plan adwa goni mbaka moro mabe nanene e plan plan ni opogo county e yore adek ntiere opogo county e yore adek ntiere commercial zones gin kuonde mo owe ni ibro bedo kuonde mitime ohala to ntiere zones moko ma oket kaka kuonde mag yweyo jok mapingo plan ni to ma mbaka masegoyo kod achiel kuomgi wachon kidok piny Taifa Park en mwaloka to Taifa Park en a very historic place nikech inyalo paro kochakre 2009 nyaka around 2011 nentiere attempt ma ne private developer moro otemo mondo kaw Taifa Park majino ogore ma dewa luenje notimre riots nobete ma nyaka sani jino gengo kaw Taifa Park go private developers ineno ka ntiere jok mano chung e lweny ilano to sani kidok e plan no ineno ka Taifa Park okobedo included as a commercial zone magik machando jopiny nikech kikaw Taifa Park mobedo separated mondo bed kar yweyo recreation activities miketo as a commercial zone mano nyiso mae yo achiel mar golo Taifa Park from its current use mondo okete e gimoro nono to magi gik madhano luoro no gik mitimo implementations of the plan mitimo gin gik mitimo mondo create nafas mar kawo puothegi mondo kete lwet ji ariyo adek mondo oran koro egin wadok e mbaka cha ang'o mwanyalo timo wabed uru gi jopiny mondo jopiny owinje kendo o understand plan ni oken plan mar kadho akadha no governor sechuo lwete sheria nitie sheria mipingo ok chiw results makare sa implementation nyaka wadog piny to kwa keto zones gi wang'is ji na zone mane sani another gimoro kendo mantiere e plan no gidwa loko Nyalenda gi Manyata owuog e gimoro ma wan kisheria waluongo ni freehold mondo gidok e leasehold Nyalenda kanyo ntiere jok mage miechegi to inyiso gi ni plan ni dwa mayo gi freehold mondo ket gi leasehold no mago bed leases ma county nyalo chiwo of course mano ben kisheria omigi nafas mar bedo gi gimoro ilano but ntiere process mar time mondo kik yud pingo mang'eny kowuok kuom jopiny mago kuom achiel ariyo adek mamiyo dhano pingo wach organization plan mar Kisumu County but gima nyaka wang'e kaka jopiny kata gi gik mwasesiemogo ni Kisumu County kwadwaro no chop kuma sani ochime ni kuma governor Nyong'o osekete ma ochimo sani town ler ntiere safe spaces ma dhano nyalo wuothe nyaka wayiene lokruok to nyaka bede yo mar timo lokruok no ema dhano pingo nyaka waluongo oganda mwabed piny mwagombaka mwaket lokruok ma dhano ok ping to weche mag siasa to bro bete jomoko sani pingo mana plan mar reorganization ni nikech ok gi support sirikand Nyong'o koro mago be jok makwa bet go piny to nyakwasiemwa nyakwa ng'e adiera margi no gipingo ntiere gimoro ma ok ber gi plan ni kose gipingo ntiere nikech kuma gichung'e kisiasa kwaseyudo mano to wabro yudo duoko makare e konyo development ma Kisumu mana kaki wache green ero kama nyako kelo nyaka wach Nyalenda kachiel kod mano ma Manyata wach maduong' wacho ni kara leasehold kanyo gi freehold nitie jogo ma kanyo ema gin gi lopgi kendo kanyo jo siasa bende tiyo kode e yo malach ka gitemo wacho ni ka yudo telo lo maka mae ok bi mau mano tingo nyaka jogo mantiere malo yo mamboleo jogi mantiere aluora mara paundege ma Kisumu gwenge ma Kanyamedha monego bed ni donjo e boma ma Kisumu kitemo rango gik mantiere kanyo kinyalo mana lero ne janenowa freehold ni leasehold ni en mane nitie jogo mane gi title deed tiende ni title deed niko mai kata kokoni koro title deed karka ma koro onge tiende en mana kama ji nyabiro to time wala ma onge lob ng'ato green kapimo eyo machuok wach freehold gi leasehold sheria wa mar Kenya opogo
ownership mar puodho e tieng' diriyo. Inyalo bedo gi freehold ma mano nyiso ni mano puothi minyalo kalo ni nyithindi ene nyingi kendo i own forever. Ion en mari nyaka giko piny unless iuse ama imiye en ng'ato, but en puodho minyalo kalo kowuok kuom ng'at achiel kadhi en ng'at moro. Koro pogruok mar freehold gi leasehold en freehold en puothi mondike nyingi kendo in gi title mare kendo inyalo kawe miuse maonge ng'at motami use kendo inyalo kawe mipoge kaka idwaro. To leasehold en ni in gi puodho no ondike nyingi timiyi lease. Lease ni en ni dwa bet gi puodho no e period marom kama imike sani constitution marwa wacho ni leasehold maximum term mar leasehold en higni 99. Koro inyalo miyi puodho e higni ni bed go higni 99 to kochopo higni 99 no to i apply mondo ng'at mangima apply mondo obed extended. Koro imiyi lease ma bedo extended after a certain duration of time. Mane pogruok. Oken kaka josiasa moko seloke ni bro madhano lowo. Land kitimo management ilama Kisumu, sirikal mar county nyaka bed gi some level of control kaka ji nyalo tiyo gi puothegi. To kineno mai gima osetimre Arusha kendo osetimre Dar es Salaam to waneno sani kendo kotimre e gwenge ma Uganda kuonde mantiere dho wath. That ntiere sani kidhi kata Dunga ka ntiere jok ma okawo lowo nyaka dho pi kendo gijwayo ma giketo fence ma onge ng'at manyalo access dho pigno. Gik ma sheria ilano temo pogo mondo owe nafas moro e dho pi. Sheria wacho ni ripo bed 30 meters from the lake. Ni onge ng'at manyalo own 30 meters from the lake. Ni 30 meters from the lake en nafas mimiyo en public land puodho mar sirikal ma inyalo timgo kiloso go dho wedhe ila moko mwawachogo. Koro oken ni ma ilowo kaka jomoko sebedo ka gombaka tiloko lodi e yo ma sirikal nyalo decide ama control kaka itiyo kode e yo makare mondo okony development mar county. Pogruok no nyaka wabed to kendo jowinjo wa nyaka ng'en onge no leasehold rach ama freehold ber en ni ng'iyo puodho no idwa tigo e yo machalo nade. Sani kineno taundwa tin nikech taundwa en mana kiwuok Patel's flat kacha kendo ibiro nyaka tok Central Bank ka mano mono bedo gi places ma ji nyalo time ohala. Tideno ka sani town osechako donjo i Mlimani kanyo nitiere offices ma ji in fact joma ng'eny modak Mlimani daru wuok Mlimani nikech offices odonjo kanyo. Koro nyaka wadog piny mwabed gi paro mar plan ma biro miyo sirikal obed gi control go development mar county. Oken ni mayo lo to sheria wacho ni kata kochopo seche ma sirikal dwaro kawo puodho gi thuon nitiere yo ma sirikal nyaka lu kakawo puodho. Nyaka giwach ni puodho ni wadwa time ang'ono to gima wadwa timo no dhi konyo county kama to ng'at mikawo puodho kuome be nyaka chul a level mar market price gi pesa moro madit maber mamiye nafas mondo relocate kumoro. Kamano Green ero kamano ahinya e thuolo masani wada ka mana yueyo machuo ka waduogo ang' miyo wa ler mathoth ni sirikal to nyalo kawo kuomi e yo machalo nade. Mano Green odera nyakwara Ramogi Ajwang' ka oture kod achiel kachiel kowuok e county ma Kisumu. Penjo maduong' en ni in janyalenda be ing'e ni lobino ok mai jamanyata lobino ok mai gigo duto nitiere kendo wamiyo ler okinyi ma kawuono ni mano pod lopi kendo gino mitimo kanyo in gi ratiro mari. Meriketi mana ka waduogo wadhi e county ma Kisumu wadhi ture gi jafwambo marwa winje pach jo Kisumu ni gin mage kaeto wasom ote mari mabende usebedo kuorono kae e ote machuok man e 3600. Merikete ka mar Ramogi TV channel mar Mbako Romo nyinga Cleophas Oluoch wakaw yueyo ka waduogo wadhi nyime kod twak.
Highline Motors Limited man duka mopuodhi mauso pikipiki mar TVS kaachiel kod tuk mar Piaggio sani mi riding suit kaachiel kod mafuta mar Sh500 mar chako tich. Spare parts kod oil yudore e nengo moyweyo. Bende wachiwo free labor service. Lim duka wa mora mantie machiegni kodi iyud mwandu ka kinde pok orumo. Gochno e namba simu 07 54 358 812 kata 07 10 858 475. Highline Motors Limited or TVS gige duto. Timo orako kinde ka kinde nyalo duoko piny gamo tuoche mag nyarogno. Bende onyalo duoko piny adundo mag wecho matek kendo konyo adundo mondo oti makare. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor imedo kilo 10 nikech kimedo kilo timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich. Saa 12 mamidhiambo. En injili mar mo. En injili man gi ko. En injili maler maber. Bed gi yie maonge luoro. Bed gadiera maonge to. Mano en chir. Kendo ma okwe ng'ato nono. Injili makelo lokruok makare. Tudri kod Roda Nyarko Kitmo, Gero Jamwaka, kod Ken the DJ. Yae. Injili nyale. Jumapil ka jumapil, chakre saa 12 mar okinyi. E chenro mar Injili kalo e Ramogi TV. Nyakora moge jwanga machiegni kendo mana kaka nwakoni ni ikawo mana thuolo machuok mayueyo ka bende neno gigo ma waikonu mane Ramogi TV kae chenro ma opogore. Thuolo masani wada tudore kod nyawadwa mantiere kaunti ma Kisumu mano Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo yaore ka intiere kaunti ma Kisumu to nyaka sani chalo wachen mane joma wacho ni dadar kaunti school mar chuo ma Kisumu, Kisumu Boys kod Kisumu Girls kaachiel kod sikunde mamoko. Gero koso muko Kisumu. Millicent, bagno twak e kaunti ma Kisumu. Ero kamano Cleophas achiew maber Kisumu kaindi ka bende wanachiel kachiel paya ma Angawa Road kama bende wadwa loso gi jopiny wan mana e tok sikund sekondar mar Kisumu Boys kuma bende chenro mag daro sikunde makamago kamoting'o sikunde sekondar ma Kisumu Boys, Kisumu Girl kod mamoko ma bende yudore e boma ma Kisumu kaindi oseketi kendo en chenro ma idwa notim mane momiyo wan kaindi ka bende wayudo ni eten kaunti ma Kisumu kaindi kotelnegi kod ngire anyang' nyong'o gise timo lokruoge mopogore ka bende gitemo bero boma ma Kisumu kata kaunti ma Kisumu mondo mi obede rang'iny mamalo kod lony manyasani ka wayudo ni chien kanyo bende nosedar chirni kama nitemo mondo mi ogerne johala chiro kata stonde ma ginyalo use ma bende ginya use yo maber kata e yor lony manyasani. Sani bende giketo chendo kendo gin gi chendo mar biro daro skunde go eko kama bende wada yudo pach jopiny mondo mi ginyal miyo wa pachgi ni to gin gineno nade tim kod tend county ma Kisumu niendi machiegni mondo mi wawinj pach jopiny machiegni ang'ni chakna gi nyingi king'iyo kamera mondo nyisa ni chenro ma bende tend county ni godo kotelnegi kod ngire nyong'o niendi ineno ni bende en chenro kata okang' maber ma gikawo mar dwaro daro sikunde ma bende nie chuny boma mar Kisumu mondo mi gitem kelo bero yore mag opogore mag dongruok e chuny boma niendi. Gi nyinge ga iluonga nopogo matin jadak ma Kisumu county kae ada wacho makende ni chenro mar ngire Professor Nyang' Nyong'o mar golo skunde ariyo ma wan gi chuny boma ka mano Kisumu Boys gi Kisumu Girls kendo golo gi chuny boma tero gi oko mar town en chenro maber makende nikech obedo ni skunde go timo maber but nitie weche ma achiel ariyo ma affect somo margi
kaka mokwongo en wach ing'eyo ni Kisumu Boys Kisumu Girls nie e chuny boma kama mtokni be nitie koni koni. Koro iyudo ka seche moko koko mar mtokni, koko mar dhano affect somo mar nyithindo. Omiyo en idea maber mar ngire nyong'o golo somo mar kanyendo kendo tero gi mopogore gi chuny boma ka. Ang'eyo ni challenges nitie ma dhano nyalo neno ni tero skul mabor, but tere mabor no dhi konyo nikech dhi bedo gi conducive environment. Somo kama gidhi ketgie, somo dhi bedo makare kendo nyithindo go dhi yudo ka somo ber. Mar ariyo, dhano ywak ni nyong'o otimo gini to ok gibed engage. Yes, seche moko ok nyal bedo ni bedo engage as individual, bas kaka community mar jo Kisumu County obedo engage kendo ochiwo go ahead mondo Professor Nyang' Nyong'o ogol skunde gi ka oter kama ber kendo kama lo dwarore. Man is also another issue manyaka wang'e ni kama idwa tere skunde ariyo gi en a big parcel of land, ok en ka lo moro matin, but wadwa ni wadwok nero kamano ne Professor Ngida Nyang' Nyong'o as a legacy modhi weyo. Waseneno ka nodar jochiro, sani koro igoro skunde gi ka kama skunde go nitie, ka county government nyalo keto structures ma boost economy, structures mabeyo, malls madongo manyalo attract investors. Ing'eni Kisumu ka sani gikelo investor ni mondo invest Kisumu, to nyalo bana penjo governor ni to governor to loere. So idea mane governor obiro mar golo jogi ka en o create room kendo space makata ka koro kinyo kelo investor to siemo ni tim investment ka kendo tim investment ka investors ko tim to somo mar nyithindo adhi bedo maber kumitero gie to kendo dhi create jobs ne joma tindo ma within Kisumu County. Governor temo mana mar mondo create opportunities mana through investment ema nyalo konyo ogandawa. Koro mane gombo marwa, to gombo marwa kendo wadwa kuma nitie chon to gi kuma Kisumu dhiye. Wang'eyo ni kwatelo oendelea kuom higni 5 to Kisumu dhi bedo maber. Mane kwayo mara kendo mane ilengo mwalamo. Erokamano ahinya machiegni mondo mi imiwa pachi ilerna ni to wach daro skunde sekondar ariyo ahinya to mago manie chuny boma ma Kisumu inyalo wacho ang'o kaka rawera ma bende inyalo bet ni owadu kata nyaminu moro nitiere skunde go somo. Chako gi nyingi. An iluonga ni Rashid Asman. An adak Kisumu ka, to nyuola Kisumu ka, to atiyo Kisumu ka. To wagojo Mheshimiwa Peter Nyang' Nyong'o erokamano maduong' kuom yaro town, nikech skunde mogologi gin skunde mane i town. To sama ogologi nikech oseneno gima skunde go, nafas ma skunde go odino kanyo monego bed ni ati itimo investment e area no. To ka en gi mpango mar gologi kanyo tero gi somewhere, town nyalo bedo maber to wanyalo bedo gi tije. Election mar Anyang' Nyong'o kano biro tebe election nowacho nodwaro kelo Afro City e Kisumu. To Afro City ni gin jok mabiro mondo invest e town waka. To kigelo investment e town waka, to wan kaka ma youth wabro yudo tije kendo wabro yudo kaka wanyalo survive e maisha wa mbele gi nyithindo mabiro mbele. Kama na nyama chiegni jatelo mondo mimbi miwa pachi kotenore kod wach daro skunde ma bende iwinjo ka joweteu oselero. In pachi chalo nade? An akwayo no Professor Nyang' Nyong'o. Nyinga iluongo ni Moses Otieno Chieng'. An adak Kisumu kae matiye en kamara wuoka. Gima Nyong'o paro ma Nyong'o otemo timo gi maber. Ka osedaro skunde gi ka onya gelo mos, wanya yudo kaka wanya yudo tije. An mane gima nyalo wacho. Kapok idhi kaka usewuoyo wacho ni paro no en paro maber. Seche midaro skunde gi kaendi bende usetimo nonro mondo ung'e ni ka idaro skunde gi nyithindu bende bro bedo gi skul ma oseger ma kidaro gi titero gi direct, koso gibro dar gi to irocho sombgi kaka norocho ohala mag jogo manodar e chirni masani igero ne. Nyong'o an korka kora gima ng'e ni Nyong'o en ng'ama riek. Samo timo gino, which means oseng'elo odhi gere skunde ma tich dhi bedo abeda mayor. Nyithindo gi wuok ka kata next year kata gini kelo Nyong'o oseng'eyo kuma skunde idhi ger. Mano to ang'e an sure ni nyithindo ok dhi chandre. Erokamano ahinya machiegni jatelo mondo imbi miwa pachi nikech sama yo wang'wa mondo miwa tieki. Korka
Chak na gi nyingi mondo mi nyisa ni paro ma jatend county wach ni governor mar Kisumu county ni godo mar dwaro daro skunde manie e chuny boma ma Kisumu. Inyalo wacho ang'o? Bende en okang' maber, to ka en okang' maber, ang'o miwach wachno? To korach bende inyalo miyo wapachi kotenore kod chenro makamano. Mokwongo iluonga ni Mike Chieng', adak Kisumu kae. Koro mokwongo bende ago erokamano ne county government kotelne gi Professor Nyang'o kuom tich maber mosetimo Kisumu kae nyaka njo o take over from governor machon. Tich maber korka nderni oloso maber. Cleanliness mar town bende waneno town ler. Expansion bende waneno ka Nyong'o timo maber. In general Nyong'o tiyo tich maber nyaka nche tamne ni tich maber makata kodhi dhi next term wan bang'e. Korka golo wach mar golo skunde within town koketo place mamoko go bende ber nikech ng'ama a professor is a good planner. Timo kamano en ok ane ka nitie rach nikech ng'eni ma city is one of the cities man go e Kenya ka. Mondo mi koro ket kaka skunde tero ko matin gi town en gima ber. Koro city dong ni koro bet gi investors donjo. Alafu bende onyalo create bende korka nini onyalo ger inyal ger kata mana offices kuonde ma skunde nitiere. Inyal kata ger building moro maber maduong' manyalo create an opportunity, job opportunity kod offices moko bende ma investors nyalo bede manyalo kelo gik mana dongruok e Kisumu kae. Koro mana support kendo with governor ng'eni mano bro timore maber. Mana kamano Cleophas kaka isewinjo ka jopiny ogolo pachgi kendo giwacho ni paro mabende governor ma Kisumu county ni godo madwaro daro skunde sekondar mabende ne oger kendo somo ne dhi nyime e chuny boma ma Kisumu kaendi en paro maber ka giwacho ni mano bro miyo giyud nafas mar yudo tije kata gedo ma bro miyo joket mwandu mabende ae pinje maoko bro nyalo biro kendo ging'iyo ni Kisumu county en county mabende inyal kele dongruoge madongo mopogore mabende nyalo bero ngima oganda mawuok kuondo. Ka kamano kionge penjo moro amora taduoke studio mondo mi idhi nyime kod twak. Erokamano ahinya mano Millicent Adhiambo. Erokamano kuom thuolo makamano kendo nyaka sani koro oda mana rango ni pacha Green Odera en mane kotenore kod twak moyudo Kisumu. Green, iwinjo jodak ma Kisumu gidwaro dongruok moloyo gimoro amora e chenro mar daro sikunde kendo loso lwasi makare mag dongruok mag ohala kaachiel kod bero chal mar kor lwasi e kaunti ma Kisumu kod bero wechego mag somo kaachiel kod duoko makare e kindegi mag penj ndalo duto. Green, kopogore gi mano bende mana ka waloso ka wachomo giko mar twak okinyi ma kawuono miwa pachi jogo ma pod oketo mainogi e goyo sirkal kata telo mar kaunti ma Kisumu nikech gin jokanyo gi jodak ma Kisumu kanye magike joheragi kanye magike kweregi. Wach mar ikni iwacho ni kumike wadok ni dar iweye. Joluo mathoth nyawacho ni ok dawuo kama ike babana kama ike mamana kama ike kwara. Weche makamago inyo jo Kisumu e yo machalo nade e weche mag dongruok makamagi ma jok moko nya bedo ka nigi paro mopogore. Cleophas, gima nyaka wang'e kendo gima nyaka wabed go e pachwa seche mwatimo gimoro amora en ni gik ma dhano wacho miwacho no ok ber kiweyo ng'ato kumiyike magi iluongo ni traditions. To kata sheria wa maduong' constitution mar Kenya omiyo traditions nafas mar bedo nikech sheria understand kuma wa ae kod history marwa kuma wa ae kaka jo Kenya. Koro nitie nafas moro matin mar luoro traditions ma constitution marwa ochiwo na nitiere iluongo timbe chike gi timbe ma communities osebedo kadongo kendo katimo mokoripo magi unless chike go gin repugnant to justice and morality.
Koro mane the test. Gima wadok mondo waduok ywak mar jowinjowa man gi ywak ilano en ni number one ging'en kuonde ilago gin kuonde ma sheria omigie rit moro. To inyalo paro kane nitiere ndalo moro ma be nokel order no pas sheria moro gi jobod no onge iko moripo bed ni timre e county government within a certain area ma Kisumu. Nineno ka nitiere kinde mano dhi e court bodhi bo ochungo ba order sheria mane idwa kalno no wit oko nikech ji ne onge public participation. Gima nyaka wadog mwa onuo to kendo nyaka wasir kabisa en gimoro amora ma sirikal nyong'o temo timo obed gima itimo ko ntiere oluong anyuola mondo anyuola ogoye mbaka mondo ji olalre mondo ji oyier gimoro ma kata seche me itime to en gi gweth mar jopiny. To kineno kata kuom jok ma wuoyo e TV kawuono, jok ma ipenjo oko, sirikal mar anyang' nyong'o nigi goodwill mathoth. Jopiny ohero gik mosetimo. To wan jok modak Kisumu kae wanyalo ng'iso nikech wan wanenogi. Ndalo moko ne tek kata jok mane dwa timo exercise e dier town kae ne ringo gotieno seche ma kariere. Nitiere ndalo go mane tek. Ne onge pavements ma dhano ne nyalo wuothe. Portals ne kumora amora. Sirikal mar nyong'o oseng'ang'ana moloso kendo otimo gik mang'eny e dier town ma ngima mar ng'amodak Kisumu o improve e yo makare. Giba nyaka wanuon sirikal anyang' nyong'o kod jok ma oluore ni waketuru luongo ji kanyakla mondo ji olalre as part of the program mar timo gik motimogi. Gigi beyo ji oyiego kata jok ma ne pingo gi sani dok piny mawacho na aoyo gik manyocha timo gi muko nwa golo markets kuma ne ntiere maricho mondo ketwa kuonde mabeyo. Sani koro dhano neno ber margi. But dhano ok bi neno ber mar gigi kokiluongo gi piny, miketo gi piny mipimon gi gimoro amora ma idwa timo. Kipimon gi adwaro na gol skundni kae nikech kama to kwasegolo skundni kamano green kawatieko private developers. Puodho ni biro bedo mar jo county ibiro chiw ni jok madwaro timo ohala mondo kelnwa tije ka. Dhano biro miyo gigi goodwill mabeyo ma seche ma kotieko tamne mar ariyo to Kisumu biro bedo nolokre e yo mathoth. Mana kamano mano Green Odera. Green, mana ka inyalo mana leronwa watieko sani ote mari maogik ne jodak ma Kisumu mantiere alwora mari kanyo gi jogo manigi paro mopogore e wach mar daro sekondari go mana e bwo dakika achiel ka watieko sani to okinyi. Ote ma oro jok ma winjo wa radio Ramogi kawuono en ni nyaka wayie ni kuma wasechope kaka city mwachopo e level ma Kisumu nyalo hostie weche madongo kaka free cities mabiro Kisumu. Nyaka wang'e ni Kisumu osedongre moingo planning moro mane oket 1941 cha. Nyaka wang'e ni drainage moro manyocha waywago ni koth kochwe pi pong'o town cha. There is a better way manyaka wa address. To kaka wa address nitiere pogruok manyaka bi Kisumu County ma ok kata kokwayiego to gin gik mabeyo motim king'iyo ber mar kod quality mar dak Kisumu. Koro kik wabed abeda ni josiasa tiyo kodwa e yo marach mondo waping gimoro nikech ok wawinj. Seche man ntiere kumoro miwinjo no kiwinj maber many jok minyalo wuoyogo mondo lalre. Jo county government be wuoguru e boardrooms mubete mung'ade buche ilagi. Wuoguru gi jopiny oseng'isou gin go dwaro maber kodu. Ineno ka dhano kila ng'ato mawuoyo sani wacho mana pango mana tam mar ariyo
ariyo gavana Nyong'o to magi gik ma dhano osemi gavana Nyong'o goodwill maber wuoguru ofise ma untiere go mondo dog wuog jopiny wuoguru gi jo boda boda magi jok mung'eyo kaka timo ohala e town kae tek wuoguru dhi uwuogo mon ma usa lot e chiro magi jok mung'eyo kuma chiro ripo bedie kod seche ma traffic ripo bedie erokamano ahinya Green oko e ofise ugi mondo ugo mbaka gi jopiny. Erokamano ahinya Green Odera kuom yudo thuolo mar twak kodwa wechego motenore kod dongruok matimore e kaunti ma Kisumu kaachiel kod wechego duto mag dongruok. Erokamano wabiro tudore kendo odiochieng' machielo ka imiyowa ler mathoth ni to lope mantie Kisumu gichomo koma chalo nade. Inyalo yudo e yo mane inyalo tiyo gi chike mage mondo iyud lopi mane okwal lowo mane olal e mano kentie kaunti ma Kisumu. Inya kwa Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom bedo kodwa. Aroki nyaka sani ka koro watieko chenro ni mara mbaka oromo. Jogo duto mano yudo thuolo mar bedo kodwa achiel kachiel e mbui moro mar Facebook erokamano ahinya. Wantie kanyo gi Sara Singa Minzonia, Kevin Ouma DJ kani Oma Bay, Elisha Odhiambo wacho ni wuoda Semo Nyagoko wacho ni mondo mi igedi nyaka imuki omiyo imuko mondo ng'ato gedi. Young Sam Frank neno waka en Eldoret erokamano ahinya. Professor Milo erokamano ahinya kuom thuolo kendo ote ma wuoro mana achiel kachiel e Ramogi TV kae. Kamachielo bende penjo mano penji duoko bedo mathoth moko wasomo moko wadhido thuolo mar somo to kata kamano Jojo Dera wacho ni public participation is key erokamano ahinya. Otieno Cliff Kaduna Sirkal erokamano. Nick Willis Nick erokamano ahinya. Wood Madam AB this is a good idea. Erokamano kuom Ramogi Ajwang' kuom yudo thuolo mar twak kodwa okinyi ma kawuono ka intie kodwa are sa 10 nyaka sani sa 5 onyango mage chenro ariyo mag rupiny kaachiel kod mano mar mbaka oromo. Elo nyawadwa Sharon Ong'ao kaachiel kod Joyce Oduor mano obedo achiel kodwa e gigi duto. Jogo picha director mano Lindsay Simani, jogo pichni Ernest Christabel, jogi te mano chopo. Sound engineer mano keto gigo bedo kanyo Greg, jogo mantie kanyo Hesbon kaachiel kod jogo te mane TX kanyo Ben Teke erokamano ahinya. Nyakwa Ramogi Ajwang' mano Ben jogi te mano keto gigi duto obede yo makare. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch wanere wuok tich e chenro mar rupiny kaka wanene kod mano mara mbaka oromo. Ramogi TV ka remote mari wit mabor. Ramogi TV ema nitiere. Medikete manaka.